siling bilion adek ni biro romo nyithindo e hik omenda mano mar higa achiel mabiro. George. Kaka na wacho ni Sharon, pesa ok rom. Maderom pok wayudo. Kwa yudo to ndalo orumo. To abiro wacho mapiyo piyo niya gimomiyo na neno ka ong'ade omenda no en ni iye kanyo nitiere mibadhi ma waketo ne nyithindo makama chiemo to makama ema chiemo. Ing'eyo kaka ja Kenya no puonjore mibadhi. Awacho gane jini system masombwa maniluongo ni 844 cha ne puonjo mibadhi. To no puonjo mibadhi kenda wacho mondo jo Kenya winji 844 ne puonjo mibadhi nikech mibadhi kama kaka ipuonjo mibadhi. Nyathi ka donjo e nursery school to ni timo ne interview. Koro nyathi ma donjo e nursery school timo na interview ni ang'o mosetimo mondo kal mondo donje kae to mar ariyo koro uchako piem. To en piem ma pako mana namba 1 namba 2 gi namba 3 manyiso ni kochakore klas 1 ana wuon in Morin Irene opuonjwa mibadhi niya yomb kate tho kate kuo. Koro mibadhi ni eiwa. Joma tamore ni gionge gi mibadhi to wacha ni gionge mibadhi. To ja Kenya puonjore mibadhi koluwore gi yore education manomiwa. Koro emi yudo ni feeding program ni nitie joma ne yake. Koro kiyake to ok duoke piny mondo koro kata ka giyako to giyak matin. Mar ariyo iyudo ni jo counties kiwacho ni kata mana kapok idhi counties George kiwacho ni oduoke piny mar mondo mi joma yako okos gima giyako to nyithindo bilion 2.6 makoro ng'ad gi siling bilion 2. Mano reason achiel mano mana masambla mar ariyo joma pidho nyathi skul ma Kenya ka koro no bedo mang'eny no bedo supplemented gi jo county. Ineno ka Honorable Sakaja ma Nairobi ka nitie gi feeding program mare mirwake saa moro ma yelo cha maduong' ma feed nyithindo mang'eny to sirikal bende opango mare. Wamichomba bende piny ka ineno ka pakore ni opidho nyithindo. Koro dhano yieng' kon gi koni nyithindo daro overfed. Sirikal mag county koro kawo ting' e lwetgi. Gikawo ting' to gi pesa mobedo devolved. Ineno ok ni gipidho nyithindo gi budget ni. It's a different budget. Koro there is an overlaying. Watimo gimoro achiel gi pesa mang'eny. Koro wadwok ma piny mondo bed focused kidienge kata sections kata counties ma onge gi budget mar pidho nyithindo. To bilion 3 ok en pesa matin. Chiemb nyathi bende ok en pesa mang'eny. Nyathi ok cham siling 100 odiochieng'. To kwan gi milion 2.6 kwan ma bende yudo migago e sikul. Koro moko jo county timo, moko constituencies timo, moko national government. Makoro neno ka pok momigi nyorom record. Apano romo. To korem nikech rem en kit gik moko. Ka wadhi e budget mabiro to aparo ni wabro paro kaka wanyalo mede. Budget kosesom kama koro experience ema miyo somo wan be wapuonjore kaka wa spend pesa kaka wapuonjore ni kane waketo matin kane waketo mang'eny kiny waduok piny. Koro anayie ni 3 billion ni apa ni onyalo dhach kodwa maber. To bende nitiere ga mid-term adjustment mar budgets ka waneno ni maurem donc supplementary budget wanyalo kwayo parliament. Supplementary budget. Ero kama na nyanya korongo jong beni nyisa ni Zablon Awange